Konyatine erokamano ahinya. Aron, wachni mogik. Wachna mogik Joyce en mokwongo adwa na condemn ng'anyo masani timore piny Kenya ka with the strongest term possible. Owere gi weche mag ng'anyo. We have a lot of ways mwanyalo chopogo ratichwa ne sirkal mar Kenya. An nyaka nwachak ng'anyo sirkal osetemo kaka nyalo mondo omigi meet grievances mag rowere ma piny Kenya ka. And awuoyo kendo anuoyo ne rowerewa mag Luo Nyanza dhawni ok dhapwa. And dhawni en dhap atwara mosebedo ka bede sirkal to wang' ne lit negi kabisa ni joluo ni e sirkal kendo ndani yake bedroom. And kendo akwayo ne hawi maber kendo tich maber ne kerwa mar Kenya mano moluor Honorable William Samoei Ruto. And omed mana tiyo kako tiyo no. And owere gi weche mag looting e seche ma gidwa ng'anyo. Ng'anyo nie katiba mar Kenya. And giwere gi weche mang'eny. Kendo akwero joma keto sirkal tesri ni giwe insight rowere. There is a future and there is a tomorrow in the lives mar rowere mar Kenya kai. Erokamano. Kamano. Huntington, wachni mogik. Wachna mogik